Ndalo 14 mochiw mar chulo pesa ne. Dong bet odiyo jopiny ahinya, odiyo johala ahinya kaka awinjo kaka ji wacho. Mana adieri, odiyo to kendo ok odiyo. Nitie ng'ama dwaro mana pesa mochulo bang' odiechieng'. An asetiyo gi johala mang'eny matindo tindo. Nitie miyo madhi waro rech okinyi to odhi ware gi hola to biro use to duoko pesa mogine to okawo ane. Mano ng'ama nyalo dwaro pesa moduoko bang'. Owaro rech gi dhoge. Owacho rech gi dhoge. Nikech winjruok mare gi ng'ama uso. Okay. Mano nitie. Koro kose uso kodhi profit cha odongo ochulo pesa moholo cha gi interest matin. Okay. Mano ng'ama hustler fund nyalo konyo kendo within 14 days. Okay. Nitie ng'ama jawanda piko machiwo ranyisi cha. Yes. Mano nyalo konye. To nitie ng'ama jaduka moro kata ma holo mwandu ma uso mondo uste ouso bang' dwe achiel. Kata bang' dwe jumbe adek. En kikete gi 14 days to ok donji. Mane momiyo wacho niya maot koro nyaka ne. To kamoro nyaka wapenye to ang'o miyo okete ndalo 14? Ang'o miyo ok ndalo 30? Nikech kamoro fund ni koka gichake otin. Kamoro kikete 30 days to you need 100 billion mondo ki service the numbers mar there. Ng'ini ng'iyo target market. Ting'iyo target market ni. Kana walende pesa ni. Be en pesa ma ji te nyalo yudo. Inyalo kete 30 days tiyudo ka within 30 days no bang' ndalo 14 onge ng'a chudo. Kuro revolving, kichana revolving fund. En pesa maluore. Machulo ni ema ng'ato kinyolo. Kuro kawa duto wakawe mwachulo bang' ndalo 30. Tieni wa mess cash flow. Tieni mondo mikoro wachake an kaka jalony kwano. Kura nyisi ni the initial fund nyaka yar. Taparo ni serikal gisani nigi nok mar pesa. Emomiyo gikete bilion 50. Okay. Taparo ni over time and mae kama koro wanyalo miyo bed go maber. Eni wayare mondo bed ma inyalo kawo ndalo mang'eny. Tamedo wacho niya en kidienje 4. Nitie mar micro, nitie mabiro mar SME. Mago ibi mi thuolo mopogore. Okay. Tiende ni en gi kidieny to target market opogore. Nitie ng'ama dwaro milion 100. Ok bi nyiso ni bang' ndalo 14 ochulo. Mano kidieny mare biro. Kendo mano biro dwaro partners machalo banks mamoko. Omiyo en kidieny opogore to mokwongo ni to en mar ng'ama ni piny mogik ma kamoro oonge payslip bang' ochulo bang' ndalo 30. To en owanda swekrane monyalo kawo to uso to chulo. But awinjora ayie gi paja piny ni ndalo 14 kamoro ok romo to nitiere thinking behind it ma onego bed ni japiny winjo. Erokamano.